Jolupo e kar chula maringi tima yudore kar chung'od bura Masuba North ogolo ywak gi ewi medruok mar pi Nam Lolwe kaluwore kod koth masani chwe e pacho kae mabende oseketho yoregi mag lupo e chula no ma ok tin ne kuonde timo ohala kod pimo rech 15 osenimo kaluwore kod oula mar Nam Lolwe ka koro luoro mar onge rech neno kotenore kod midhiero ma kamano. Jata chenro e dho wath makono Daniel Sure oyango ni yiedhi gi ok nyal go kaluwore kod pi ma omedore ka koro jolupo matin kende ema pod dhi e tijegi mapile ka pile. Problem ma wan godo mwasebedo kwaneno sani koth osebedo ka chwe nam medo po manam osedaro ji e ute dukni manenie dho pi machiegni otende ute ma ji odake bandas wa madongo gi bandas ariyo madongo moger gi sirkal pi odarowa magin koro wan gi pek kabisa e weche mag pi mapong'ni kendo chunowa ni koro kaka wan jorigiti wachako gedo manyien ka koro wating'ore e wi got gi malo nikech kaka waneno to pigni medore kabisa to jolony be wacho ni obiro rumo mana gimoro dwe mar 6 nam opong' mowuok oko to opong' moloyo kaka nopong' diere El Nino kata koth moro manchokalo cha osekalo mang'eny sana mag ohala gin dukni madhi 10 otende 4 gi bandas madongo ma mwapime rech gin e pi kanyo lakini koro pi oketho gi to pod gichung' e dier pi kanyo.